Ale chiro ma Nyamlori Kisumu ne omonjo apise mag tend boma Kisumu bang' yudo ka omuk choche mag rangach madonjo e chirono. Johala tim makamano. Komachielo meneja maboma Kisumu Balawanga okwedo weche makamago ka MCA malorono Seth Kanga tuluongo lalruok e kind johala kod tend boma ma Kisumu. Gavana ong'ado tudruok ne gi jopiny kata gi johala. Gima koro waneno kani ok onego timre ei oganda wan johala ka. Tuna demonstrate juu ya maisha ipungue chini. Ugali iteremke chini. Na hao wanatufukuza mahali tunapata ile ugali bei ghali. Sani mwandu okeno kwa dika madoni ng'at ka dhi ondik mwandu ge modhi. Nikech omugino gotieno notice wonge go. Wadhi nyaka president anyang' yongo gavana wa aparo ni ne president mar county. Correct. Obio winje wachni nikech kiki katimre nyaka bed ni ong'eyo. Itemo turo dhod mar ofisa maringa donjo cho. Giuto ji kanyo ma kitambo lung police security bene onge a gibiro gi ng'wech matek to ne giwacho ni omuk chogi so chiko tieno an akia ng'ama omuko chogi gigo ka ng'eyo an ok ajajuok maringo gotieno ka muko chochi kwadaro ji to wadaro ga ji godiochieng'. I just urge the city manager that we are in a political tension. These are our voters. These are residents of Kisumu County. Even if they are dissatisfied, let's come together. We call them so that we reach we find a lasting solution. Jo Kisumu samoro ok time maber kata kamano ang'eyo ni en gima nyaka non. Inang'e ni nyiero ni abala no donje cho kata kawana kochopo sama imanyo resruok. To kamoro amora mang resruok ne wuok nie. En wach malit to tek nikech ka meneja mar boma moseringo donje cho to choge ma jogo